Ramogi wadhi county Masia kama Jaod bura mag Gem Elish Odhiambo oseyo gavana Masia James Orengo kuom nyiso kwede ne gwenge mamoko e pok mag lemo kod mwandu mag county kata obedo ni ne oyudo sir kowuok e gwenge go e kinde yiero mokalo. Koloso mutumbu e kar chung od bura mag Gem, Elish Odhiambo koni oyuaga ng'em gima ne omiyo sir Orengo kendo manyo ne ombulu kuom jogem e yiero mokalo ka okoni bang' yudo komno Orengo sani olokore kendo ok dew jogem. Jaod bura no owacho magi kinde romo mar jokanyo mawuok e wuoth duto mag Gem mar poro wach e wi chenro mag dongruok ma itayo kod aguch omenda mag dongruok kuonde chung od bura mag NGCDF kama bende ne oseyo ODM kuom lando ni oriembgi e duond burano. Ka jogem okondik wa unite together kaka Brian owacho nyaka jagem ni emomi asa demand ga pile county secretary ma belongs to joge is a position ma jogem ni koro arogo sim ni okendik application imi teach moro be omi teach ka jaogenya ni ok apply chief officer. It is wrong. What is wrong remains wrong. Gima dien bela dien oyore DCI Jongera Integrity Center yote ikuje hapa Siaya waangalie huu gavana watoe suko ndonde nyano gigoje duogni gitere kama gitere kuchandego waweke denge afanye kazi.